Oyaore nyakoromo Gajwang' geno mara en ni ruoth oyawone piny e yono makare kamoro amora ma intie. Arwakin machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 30 dwe no mar 9 higa mar 2021. Gikone to ruoth oketowa nyaka e giko dwe mar 10 manyiso dwe mar 9 manyiso ni higa dhi mana kama rumo. Machiegni mondo aluomnie thuond weche oboke magwa adek mapile: Daily Nation, The Standard kod The Star. Nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono e higa mar 2013 piny Kenya ne owito achiel kuom jotelo mane okedo ne lokruok mar telo e pacho kae kata Second Liberation. Aloso kuom Archbishop David Makuba Gitari mane ong'ielo rengo odiochieng' mar kawuono higa mar 2013 e od thieth mar Mater Hospital. Kinyalo paro, Archbishop David Makuba Gitari mar od lamo mar Anglican en achiel kuom jotelo mane okedo ne lokruok e telo ma pacho kae, telo maber mwadeno kod dho ngere ni Second Liberation e pacho kae, koting'o nyaka mosenindo Archbishop mar od lamo mar Jokopere Ndingi Mwana Wanzeki. Kendo wakwayo Nyasaye oket chuny Archbishop David Makuba Gitari kaachiel kod Ndingi Mwana Wanzeki kama okwe. Oboke mokwongo wadhi chako kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en Uhuru cuts Ruto's power in reshuffle. Uhuru cuts Ruto power in reshuffle. DP's allies the biggest casualties in cabinet changes. Charles Keter moved from the Plum Energy Ministry to Devolution as Labour Minister Simon Chelugui loses key departments of social protection and pension and senior citizens. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne odwoko piny teko mar jalup ker William Ruto e piny owacho mar Jubilee kuom timo lokruok e tend migepe odiochieng' manyoro. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne odwoko piny teko mar jalup ker William Ruto e piny owacho mar Jubilee kuom timo lokruok e tend migepe odhiambo manyoro. E lokruok mar tend migepe mane otimo odiochieng' manyoro en ni jatend migao mochung' ne energy kata teko stima e pacho kae mano Charles Keter ma itudo kod jalup ker William Ruto ne oma lemo mare mar jatend migao mar energy kendo tere nyaka e migao mar devolution kata loch gwenge. Kinyalo paro migao mar energy en achiel kuom migepe mimiyo omenda mathoth e pok mar piny owacho. Ka e pok mar piny owacho ma higani ne omi migao mar energy omenda makore lach maromo bilion 133. Kata kamano, kaluwore kod gino miwacho ni ywarok e piny owacho mar Jubilee, jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne otimo lokruok e tend migao ni kama koro Charles Keter ne ogol e migao mar energy nyaka e migao mar devolution man kod omenda maromo bilion 30 kende. E lokruok machielo mane otim en ni ker Uhuru Kenyatta ne ogolo Monica Juma e migao mar weche mag pinje maoko kata Foreign Affairs Ministry nyaka migao mar energy. Mano nyiso ni jatend migao manyien mar energy dhi bedo nyadendi Monica Juma, ka Eugene Wamalwa to dhi bedo jatend migao manyien mar lweny kata defense e pacho kae. Eugene Wamalwa emosebedo ken jatend migao mar devolution kata loch gwenge e pacho kae. Kata kamano, e lokruok mane otimo odiochieng' manyoro en ni Charles Keter koro ema dhi bedo jatend migao mar loch gwenge kata devolution, e kinde ma Monica Juma ema dhi telo ne migao mar energy e pacho kae, ka Eugene Wamalwa to dhi telo ne migao mar defense kata lweny. E yo machuok en ni jotend migepe mane omed lemo kata mane omed teko e lokruok makamano en Monica Juma ma koro sani dhi telo ne migao mar energy ma kod omenda maromo bilion 133, kaachiel kod Eugene Wamalwa ma bende dhi telo ne migao mar lweny ma en achiel kuom migepe piny owacho mayudo pok mar omenda makor gi lach. Inyimo oboke mar Daily Nation. Inyimo oboke mar Daily Nation bende en ni duond od bura mar ODM ogolo siem mager ne ja ohala mar Rahuma Jim Wanjigi kuom yawo apisi mag duond bura mag ODM ma ok opuodh kod duond bura makamano. Ito oboke mar adek
Piny owacho ma Tanzania kokalo kuom obila mag pinyno ne okonyo nyathi moro manyako ma jahigni 14 ma pacho kae, ma iwacho ni ne ondhi kod ogul mama moro ma jahigni 19 mawuok e piny Tanzania kendo bambe. Obila mar piny Tanzania ne okonyo nyathi moro manyako ma jahigni 14 mawuok e pacho kae mane ondhi kod ogul mama moro ma ja piny Tanzania mane owacho ni bang' dhiye ne otimo kode tim tora kata ne obambe e gwengego mag Arusha e piny libamba ma Tanzania. It oboke mar 4, duond od bura mar ODM odiochieng' manyoro ne ogolo siem mager ne ja ohala mar rahuma e pacho kae Jimmy Wanjigi kuom yawo apisi mag duond od bura mag ODM manyien ma ok omiye thuolo kod telo mar ODM. Duond od bura mar ODM romo mane obagi odiochieng' manyoro kotelne kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga ne onyiso ich wang' margi kendo golo siem mager ne Jimmy Wanjigi kuom dhi nyime kod yawo apisi manyien mag ODM e kor gwenge ma pacho kae ma ok omiye thuolo kod telo mar ODM kendo ne gisingo mar kawo ne okang' mager poni obiro dhi nyime kod yawo apisi manyien mag ODM e kor gwenge ma pacho kae. It oboke mar 5, kawuono duond od bura mar KANU nyalo dhi lando Gideon Moi ka jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Odiochieng' ma kawuono delegates mag duond od bura mar KANU nyalo dhi lando kendo sidho Gideon Moi kaka jachung' margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro e romo mar delegates mag KANU madhi timore e kar ma Bomas of Kenya odiochieng' ma kawuono, kendo wendo modhial e romo ma kamano dhi bedo gai mar ODM Raila Odinga. Koro odiochieng' ma kawuono delegates mag duond od bura mar KANU nyalo dhi sidho Gideon Moi kaka jachung' margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro e romo mar National Delegates Conference madhi timore odiochieng' ma kawuono e Bomas of Kenya, kendo wendo modhial dhi bedo gai mar duond od bura mar ODM Raila Odinga. Gino ma jolony e weche mag siasa wacho ni en ranyisi ni Gideon Moi dhi wuok e riwruok mar One Kenya Alliance. It oboke mar 7 loso ewi lokruok ewi tend migepe mane otimo odiochieng' manyoro kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta, kama jatend migao manyien mar Energy sani koro en nyadendi Monica Juma, ka jatend migao machon mar Energy mano Charles Keter ne oter e migao mar Devolution kata loch gwenge e kinde ma Eugene Wamalwa dhi telo ne migao mar Defense kata lweny ma pacho kae. Lokruok miwacho ni odwoko piny teko mar jalup ker William Ruto e piny owacho mar Jubilee. To oboke mar 8 en jatatije maduong' machon mar IEBC mano Ezra Chiloba sani koro madhi telo ne duol mochung' ne ng'iyo weche mag fwambo e pacho kae Communications Authority of Kenya CAK, kama ne ogwele ka CEO mar Communication Authority of Kenya, ma en duol mochung' ne ng'iyo weche mag fwambo kod keyo weche kata weche mag keyo weche pacho kae, ka Ezra Chiloba ne osingo mar timo lokruok ne duol mar Communications Authority of Kenya. Ito boke mar 10, geno mar piny Kenya mar miyo ji maromo milion 10 chanjo mar COVID-19 e pacho kae kochopo giko higani nyalo gore e Luanda, bang' ka riwruok mar pinje mag Afrika AU ne owacho ni giyudo dok chien ewi chanjo mane gisingo ne pinje mag Afrika. Kalure kod okang' makamano, geno mar piny Kenya mar miyo oganda ma pacho kae chanjo mar COVID-19 maromo milion 10 kochopo dwe mar 12 higani nyalo gore e Luanda. Oboke mar 15, 16, 17 nyaka 18 pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon. Ito oboke mar 18 kane aselieko ni odiochieng' ma kawuono e higa mar 2013 piny Kenya ne owito Archbishop David Makuba Gikari mar od lamo mar Anglican, men achiel kuom jogo mane okedo ne lokruok mar telo e pacho kae kata Second Liberation. Tok oboke mar Daily Nation en ni jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne oketo e tim
chik kata ne oketo tim achiel kuom weche mane ogol kod task force mane ogwelo madhi nyiso ni nengo teko stima e pacho kae, nengo teko stima dhi dok piny kod atamalo 33 kochopo tarik 25 dweno mar 12. Nengo stima e pacho kae dhi dok piny gi atamalo 33 kochopo dwe mar 12 higani, kaluwore kod task force mane ogwel kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mane ogolo report makamano, kendo ker Uhuru Kenyatta ne owacho ni okete tim report makamano. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Standard, kama thor mar owacho nyimo oboke mar The Standard en ni power at play in surprise cabinet shuffle. Power at play in surprise cabinet shuffle. Uhuru overhauls leadership at Energy Ministry by moving CS and PS to other dockets hours after directing full implementation of a report that will cut cost of electricity by 1/3. Oboke mar The Standard bende pod loso mana ewi lokruok ewi tend migepe mane olandi odhiambo manyoro kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta, kama ne ogolo e tich kata ne ogolo jatend migawo mar Energy Charles Keter nyaka e migawo mar Devolution, kendo keto mikae Monica Juma kaka jatend migawo manyien mar migawo mar Energy, e kinde ma Eugene Wamalwa to dhi bedo jatend migawo manyien mar defense kata lweny e pacho kae. Mano e thor mar owacho nyimo oboke mar The Standard. Lokruok mane jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta otimo ewi tend migepe mare, kama Monica Juma ema dhi bedo jatend migawo manyien mar Energy, e kinde ma Charles Keter to otere migawo mar Devolution. Eugene Wamalwa dhi telo ne migawo mar defense, mikae Margaret Kobia to pod dhi telo ne migawo mar jotich mag piny owacho kata Labour. Kata kamano ne omede parastatals mang'eny kod tije mathoth e bwo migawo mar Labour. Nyimo oboke mar The Standard bende en ni wang' apaya mar Nairobi Expressway dhi rumo kochopo dwe mar 4 higa manyien. Mano en ler mane ogol kod jatend migawo mar wuoth e pacho kae, mano James Macharia, kama ne owacho ni wang' apaya maradhai mar Nairobi Expressway dhi rumo dwe mar 4 higa manyien. Ito oboke mar 4 pod loso mana ewi lokruok e tend migepe mane otim kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta, kama bende ne ogolo chik mondo oketie tim report mar task force mane ogwelo, kama koro nengo stima dhi dok piny kod atamalo 33 kochopo dwe mar 12 higani. Ang'en ma dhi bedo gima ber mokalo, kendo ang'en en gima oganda dhi rwako kod gi chunygi duto, kama koro nengo stima e pacho kae dhi dok piny gi atamalo 33 kochopo dwe mar 12 higani. Ito oboke mar 5 jatend migawo mar thieth ma pacho kae Mutahi Kagwe ogolo siem mager ne ute thieth mag ji giwegi mosebedo ka juogo oganda ma pacho kae omenda mathoth e kinde mag dhi dwaro kony e ute thieth mag ji giwegi kata private hospitals. Ito oboke mar 6 duond od bura mar KANU odiochieng' ma kawuono dhi sidho Gideon Moi kaka jachung' margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar KANU, kama wendo modhial e nyasi ma kamano dhi bedo gai mar ODM migosi Raila Odinga, nyasi ma idhi bago e Bomas of Kenya odiochieng' ma kawuono, kama duond od bura mar KANU dhi gwelo kendo sidho Gideon Moi kaka jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar KANU, gino ma jolony e weche mag siasa wacho ni nyalo dhi ketho riwruok mar One Kenya Alliance, kendo wendo modhial dhi bedo migosi Raila Odinga. Wang' apaya mar Nairobi Expressway dhi rumo dwe mar 4 higa manyien. Mano en ler mane ogol kod jatend migawo mar wuoth e pacho kae Engineer James Macharia. Ito oboke mar 13 duond od bura mar ODM ogolo siem mager ne Jimmy Wanjigi kuom dhi nyime kod yawo apisi manyien mag duond od bura mar ODM e kor gwenge duto ma pacho kae ma ok oyudo puoth kata ma ok oyudo thuolo mar timo kamano kod telo mar ODM. Oboke mogik an kod oboke mar The Star, kama thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni Uhuru plans to corner Oka Chiefs to back Raila. Uhuru plans to corner Oka Chiefs to back Raila. President delegates task to Mount Kenya tycoons, allies after first attempt crushed. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta sani koro
iwacho ni oseketo okenge mararieya mar neno ni osundo jotelo mag One Kenya Alliance mano Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kod Gideon Moi nyaka Moses Wetangula mondo dhi osir lwedo ogai mar ODM Raila Odinga idhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kama koro wach makama oweyo e lwet johala madito maok Mount Kenya Region, ma ogeno ni johala madito kata tycoons maok Mount Kenya Region biro dhi sundo Gideon Moi, Kalonzo Musyoka kod Moses Wetangula nyaka Musalia Mudavadi mondo dhi osir lwedo Raila e yiero maduong' mabiro. Picha mane nyimo boke ma The Star en picha mar Nairobi Expressway, kama jatend migawo mar wuoth James Macharia ne olando ni Nairobi Expressway dhi rumo kochopo dwe mar 4 higa manyien. Ito boke mar 2 lose wi lokruok mane otime ten migepe odiochieng' manyoro kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta. Ito boke mar 4 nyaka ito boke mar 5 en ni jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta sani koro omiyo tich johala madito maok Mount Kenya Region kata Mount Kenya Region tycoons mondo osund Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kod Moses Wetangula mondo dhi osir lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito boke mar 6 katieko en ni delegates mag KANU odiochieng' ma kawuono dhi sidho ayanga Gideon Moi kaka jachung' margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Nyasi idhi bago ta idhi timore e kar romo mar Bomas of Kenya, kendo wendo modhial dhi bedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga. Ka ruoth oriti kendo rito wato rom kendo odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Chris Owino.